Dar es Salaam kichoko pesa ma igerogo Ofafa ka. Omiyo Ofafa ka an mang'eyo kaka nogero Ofafa. To kae bang'e ka koro ne ogo Luo Union ogo marufuku to ae wagine ni title deed mar Ofafa ne nitie Okuto Bala ema ne nigi title deed mar Ofafa nokano. Kane odhi tho ni to weni jaode ma nyamera. Jaode no kae ni to dhi oweni yuore miluongo ni Oyuga Tado. Ema nokano title deed. Oyuga Tado kadhi tho ni to we wuode okawo mana title no mokelo na. Ni title ni baba nowacho ni akel nyaka iket sei ni iyudo title. Makawo title. Korengo minister mar lands tamiyo Rengo. Ma ji midhi ma koni gi nondike nying Luo Union to Luo Union sani no koro defunct. Omiyo sani koro wakete nying Luo Council of Elders. Mokete nying Luo Council of Elders. Title deed no an ema an go. Ae. Koro ka koro nyo wadwa ni mondo wakel watim swearing in ka. To kaeri ikalu mar babawa ka. Jomoko donje kaka ma Yesu noriembo oriembo e gine ka. Jomoko odhi odonje hekalu. Takoni mondo ogolgi ka. Josol osuru gi. Jonjaga. Jochanga. Mondo wadar ka. Mondo walok Ofafa obed holy. Nikech Ofafa ne en shrine mar joluo. En shrine mar joluo. Ni jogowa nigi kargi kacha. Ok ni jogowa nigi kargi koso. Jo Karasinga ok bende kargi koso. Dhoudi ka dhoudi mag Wahindi nigi kuondegi. Maeri bende mar joluo mane Jaramogi ogero ka. En e gima Jaramogi noweyo. Ema nyicha koni Ofafa nyaka losi ma watime nyasi ma kama. To winjo ni ng'at mano owuok kendo odhi ni en kia ni en kia ni en ker.